Dakika prario koda uchil jakorongo jongo sakadho tok sadek marukinyi. Koro, arwa kimare mondo misudi machiegni. Mondo wago mbaka e chenro mano mar mbaka oromo mabende chako sanya koronga jwang pile ka pile wajabode gi thor weche mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono koronga jwang achal ka gima bende narwako rangini to kata kamano anto kaja ODM kata kamano wadaro loso kotenre kod ODM mabende hingo higni 20 koronga jwang nyasi mabende obagi e county mano ma Mombasa. Nyasi ma kawuono koronga jwang ibro bedo kibago chakre odiochieng' makiny men chieng' tarik 14 nyaka chieng' tarik 16 mabende bro bedo chieng' Jumapil. Nyasi ma kamani bago nyakoronga jwang mano motelo parni nyasi ma kamani nego bedni bago chieng' tarik 10 dwe mar 10 kata kamano nochore nyime kaluore koda weche mopogore opogore. Okiny ma kawuono nyakoronga jwang jofambo magwa na nitiere estesende gache okolo kata mana gache reru mantiere buore Nairobi ka mongere kaka terminal SGR terminus. Kata kamano jokanyo mathoth mago mag ODM nowuok oko karomgi kendo gichomo Mombasa motelo ne nyasi makamano. Okiny ma kawuono en mana okenge mabonde ODM osegoyo e kinde mabende koro gihingo higni 20 to en mana ni e kinde ma gihingo higni 20 nyakoronga jwang to jatend duond bura mar ODM to kuom hawi marach bende nowito ngimane chieng' tarik 15 mano mar dwe mokalo. Chop kanyo chieng' ngeso migosi Raila Amolo Odinga biro bedo karwako dwe achiel chakre ne ong'iela orengo. Okiny ma kawuono antiere gi welo achiel kuom gi poko chopo kata kamano antiere ka gi Michael Agwanda manja lony e weche mag dongruok kod telo. Agwanda rwaki ni machiegni nyalo mana kawo thuolo mar mosoni kwa Ramogi. Erokamano ahinya Sharon kuom rwako waka kendo kuom miyowa nafas mar wacho weche mag ODM. Gima adwa wacho mokwongo en ni aneno gima timore Kasipul. To Kasipul ok ane kaber ahinya nikech aneno kaka ji negore kanyo. Aneno kaka polise koro wacho ni gimbe gibedo targeted gi jopiny kendo igogi. Dang' aher mana kwayo ne jogwa ma jotelo mag polise ni ng'iyeuru wach Kasipul. Onge tiende mondo ji onegre godiochieng' to dhano neno. Onge tiende mondo ji ng'adre e mbele chief to dhano neno to gidwaro kura. Ka udwa nego jok ma dhi gonu kura to kare udwa ni mondo jomage mogonu kura. Nyiso ni kura ni usekwale makoro afadhali uneg ji nikech an naneno dhapo kundi gi Shemo Chuodho, Dr. Shemo Chuodho kane jo ng'at achiel nonegi mane kake Shemo Chuodho no bedo MP. Chalo na mana ni kijana mar were ni kaka neno kaka gigi dhi nikech nyoro ne obila wacho ni odhi onwang' jogo maricho moseneko e dala gi wuon gi. En pod onge dala ne to e dala gi wuon gi mane kuma entie ma jogo ringo ma otwe ng'ato pingo ma ng'ato kendo chako ringo magigo polise ma jogo dhi. E Luoland ka iseneko ma kata ine campaign mo wachi ni neko ok yieriga. Da kwayo ni mondo dhawo mar Kasipul no doge piny matin. Ni to kata jogo manyocha nigo ji Kasipul mondo maki kapok ji odhi yiero. Nikech ka wegi kapok ji odhi yiero to kare udwa ni mondo ng'amo ogonu kura. To ma nyalo miyo ODM bro lose Kasipul nikech wach achiel kende ni nyithindo inego kiulela to konigi kiulela to mago gin jopiny to ber ahinya. Polise kata mawuok Nairobi odhi okony polise ma Homa Bay ka jogo otamore ni jo Homa Bay ok nyal makogi. Makachero kata jo DCI mondo dhi Homa Bay mondo mak jogi mondo peace obede Kasipul to kata Homa Bay be obede gi peace nikech neko ni nyaka be brought to a stop nyaka chunge. Erokamano ahinya Agwanda. Kata kamano Oyie in bende rwaki ni machiegni nyalo mana kawo thuolo mar mosoni kwa Ramogi. Erokamano Sharon kuom miyowa thuolo mondo wabed piny wago mbaka gi oganda wa. Mokwongo gi nyinga luonga ni Jared Oyie. An ja ODM Youth League, an achiel kuom vijende mantie party and leadership. Kawuono an delegate kendo an aspirant bende amanyo telo mar vijende national level mar ODM. Mana Edward Senya kaka wacho no bende wakwayo yiero dong mana wik achiel. Wakwayo kwe Kasipul Ugunja gi areas mamoko modhi beti by election Kenya kai. Okwanyal wacho kapa ke DCI okwanyal wacho ni koro maybe ka boyde mano osababisha koko.
I think ne wan gi bodies madil gi mano. Samoro jomoko be nyalo timo kasto gi pondo ka mano seto mano senindo mondo were mondo tent marach. Kijana Boyd Were man gi ticket mar ODM party. ODM party en party man gi kwe. En party mosichung kinde magik mokoricho mondo mi wabed gi kwe Kenya. Ero kamano ahinya. Kata kamano motelo ne man nyakorom gajwang bende en mana weche ma bende pod imedo sum mar mondo mi wamed nyayo kwe nyakorom gajwang e kinde makamage nikech yiero madundo bende dhi kaka aparo ni juma achiel kene modong'. Yiero madundo makamago ibiro bede ka ibago chieng' tarik 27 mano mar dwe ma bende wantiere ni koro pod wamedo mana bedo koda orruok. Kata kamano thor wach okiny ma kawuono e chenro mar mbaka oromo watwa kotenre kod duond bura mano mar ODM nyasi ma bende gintiere godo e county mano ma Mombasa. Oyie jo ODM thothge omole county ma Mombasa kendo gimol chakre odiochieng' ma kawuono. Akeni nitiere gi mpango mane kaka ja ODM bedni samoro nitiere gi mpango mar chopo nam chumbi. Wakawuono wacho ni the ODM nation tupatane Mombasa. En gima chenro nolosi koparo chien kacha chano ngibeni time dwe mar 10 to kuom mawi marach nen gima nochor mbele kaluwore gi tuo mar jakom to gi weche mamoko mane nitie e party. Koro nochore mbele nyaka koro kiny tarik 13, 14, 15 kendo 16. So the ODM te gi kukune gi jogi donjo Mombasa. Tie joma donjo kawuono, tie joma donjo kiny gokinyi, tie joma wuotho gotieno otieno ma kawuono. Wacho Mombasa an gi chenro ma wan wadhi wuok kawuono gotieno mondo mi wachop Mombasa. To ODM maybe kanya wacho matin. ODM obedo formed 205 kaja class 3. Koro ODM wan wang'waye poido ODM. Sama ODM party mwang'eyo Luoland kata Kenya ka wang'eyo ODM. Wawacho ni party ma bro man all otegowa. Kizungu wacho ni that broke our political virginity. En ODM party. Koro ngima waduto te wasebet kwa nge party mar ODM. Mara ariyo ODM kaka party ka anawacho ni kaja class 3 kawuono nyasetie kwa anoko ka kendo amanyo telo bende mar vijende party mar ODM. ODM osechung' motegno. I think opogore gi KANU nikech ne en gi telo kuom higni malach. ODM e party ma pani nigi misingi motegno minyal siem kendo minyal ne. Kata kamano pokoloso sirikal kieno wuon. Wasebet sirikal miwacho ni nus mkati, wasebet sirikal miwacho ni sani wane broad based, wasebet gi handshake, lakini ODM kaka party nyaka ne loso pokoloso sirikal. Koro maybe wambo watemo ng'iyo watemo puonjo nitere ka jakom ne riembe party ma pokoloso sirikal mobet go teku malach, mobet gi ngufu machal kamano, kendo bet gi oganda mang'eny. Kendo bet gi ji mang'eny e od bura kuom kinde makata kawuono in the opposition manyicha mawantie wach ni minority. ODM e party man gi ji mang'eny kuom higni 20 gote. Koro watemo ng'iyo watemo puonjore madhi Mombasa pani wadhi reflect wadhi ng'iyo resilience mosebet kaka party gi joma ni party states be mwasegoyo okinge mwasekawo to maybe gi kuom bede moko mosedhi maricho achiel kaka kuma ne Honorable Agwanda temo mulo kaka samoro koko nyalo bedo kuonde yiero be mana ke wacho ni dhako maber ma ji gore ne apani bero ODM omiyo samo be ji nyalo yuare iye nikech te duto gombo mondo bed gi otiko mare nikech berne. Ero kamano ahinya. Agwanda kaka jalonyo weche mag telo aparo ni wadog chien nikech piny Kenya ka ing'eni nitiere kinde mano wantiere mana gi duond bura achiel. Sani wantiere koda duond buche mopogore wach ma bende wang'e ng'ama nokedo ne ma bende koro osenindo mano mar migosi Raila Amolo Odinga. Wadog na chien kar mana kapok ODM okani loso e higa mar 2015 kaka higa mar 2005 kaka weche nantiere kapok multi party democracy bende nodonjo. Akawdo chako wach no madok chien matin Sharon ado mana wach ma kijana matini wacho ni dhako maber migoruok ne inyalo gori ne gi dhok maber gi pesa kata gi kaka inyalo loso kode to kikawo pala minege go kaka inego gi kasipulcha to mano koro kiman dhako mano koro injanik kata inego mana chigi tingini dhi e jela. Koro wawe kuru keto gik moko ni wadwa sanitize an insanity mwane no Homa Bay kato bed mana ni ODM kato bed mana ni en wuonwe manego ji to koro nyake wach ni this is wrong. Kato bed ni en wadwe manego ji nyaka wach ni this is wrong. So gimatimore Homa Bay nyaka wa condemn with the strongest term possible ni nek no nyaka we. Koro kikwa sanitize young man nikech ki sanitize ina to kin jogo in magibro manyi kendo gibro negi kidwaro telo kaka wacho ni dwaro no.
koro gini nyaka wawach ni no to threats, knifing, killing and murder mwaneno dalawa maroma Bay. ODM osebedo party maduong' ahinya kendo koro waneno ka wantie e higa 20. To ODM nokochakore gi ODM kaka wadwa ni be wacho ni koro en jaklas adek ka ODM chakore 205 no anto na unlock na somo koro naonge Kenya ka ok aneno struggle mar ODM ahinya. To Raila to nwang'eyo cho nikech gima osebedo go e Kenya ka Sharon en ni party duto kok en mana KANU mokwongo KADU kaeto wuok odhi e KANU. Mage parties mano chak gi ji duto manentie Kenya mane dwaro gimiluongo ni independence mar Kenya, uhuru mar Kenya. Bang'e waneno ka Oginga Odinga ogwere gi Kenyatta. Kendo ma Oginga Odinga dok Kisumo koywa muya ni tang'o ma koro wadwa timo. Negiduogo magichako gimiluongo ni Ford ne en mayienga maduong' kabisa. Kendo nokawo jaduong' Wamalwa, the late Wamalwa, former vice president. Okawo jo aluche gi nobedo mang'eny, gi joluo nobedo mang'eny, gi jomoko central nobedo mang'eny. Mano gino barore ka koro Oginga Odinga nok nyal nono presidency gi telo no. Obarore mowuok obedo Ford Kenya, gimiluongo ni Ford Kenya gi Ford Asili. Wanano kobiro ka. Bang' mano Raila nitie Ford kendo ko Oginga Odinga ne tho 1994 to ni paro ni Raila emane nyalo kawo gino. To Raila noneno ni Oginga Odinga nokoweyo telo e lwet Raila, noweyo telo e lwet Wamalwa kijana to Gorengo. Ma Raila ne director of election. En kuma ne Junet koro nitie ni. To Raila being Raila embe noneno ni jogi ka jaduong' ok dwa miya telo ni koro akawo kenda. Mane kaka ne ringo modhi otiyo gi Moi matin. To kutiyo gi Moi matin to wuok. To kagikae to gichako gimiluongo ni LDP. Nyiso ni mano kwa weyo matin to waneno ka embe ochako feature in 1982 ka. Mano Raila ema pod feature. Ochako oloso extend political prowess ne. Nyiso ni individual oneno ni anyalo tiyo gi party to kata koka tiyo gi party ambe nyaka time gik moko matin ma sirikal nyalo luora matin. Koro wineno ku 82 kanyo omake ni une mudwa chenjo sirikal odhi e jela kuom higa 9. Kowuok to duka uka gi party kendo duka uka ka en gi ji mang'eny. Sympathy mar jaode manoriembe school kana en Kenya High makoro konyal puonjo gi ka ilawo gi joko Odinga loan manage kaw. Koro Raila ne build profile ne ni no build nikech ne gin e group moro kanyo mar jok mane dwaro change mondo multi party gi change gimiluongo ni section 2A mondo single party mar this country mondo bed multi party. Multi-party no nyagore go ma 1992 owuok ni koro wanyalo nongo multi-party matin. Mano wo mane ji koro ji nyalo neno ni gini nyalo timre nade inyalo gore go. Ting'e ni gore go to koko wuok e jela. Ochako LDP kaeto bang' mano LDP gore gi ji mang'eny kanyo ma mano be okethore. Ma ing'e ni koro bedo partyless matin. Party miluongo ni ODM ni Orange Democratic ni obiro ka koro wadwa change constitution. Koro wadwa change constitution. Mane wan gi banana to wan gi orange koni. To orange ni kane gichaka gi realize ka gidhi gi register orange to ginwang'o ka wakili moro mane wuok mane wuok iluongo nade Meru no se register gini okadwa luongo nyinge se register gini mosoyo mfuko to koro nyeni gibedo ni waonge pad wadhi timo nade to wane orange nyinge ne Gitobo e Manyara. Raila no dhi moko kona moloso gi Gitobo e Manyara okadwa wacho gima notimore lakini mochako kawo gino ma jo ODM wacho ni kare inyale nikech no go kona moduogo party ni nok marwa. Kore kai kao jok moko mane nitie mane drive the new constitution mar orange ni mondo timre nade koro donje party mondo koro gino bede party nikech koro wase yudo a new constitution bire gini iwinjo ka mondo wadhi wa change go constitution mane kaka ODM no bedo sani ganeno ka did they celebrate 20 years so 20 years magi kata higa 20 magi they celebrate ni giwacho ni nitie founder members gi
nok gin jok moko mawinjo sani kawacho founder members. Nikech founder members mar adier ne gin opposition mag sirikal mane wacho ni wadwa ni mondo wa change constitution ma Kenya, wakel chik manyien. To jomoko mawacho ni gin founder members go gin to ne gin kocha nikech ne gi support the new constitution. To koro gin donja e gini nikech jok mane nitie kanyo to wang'eyo jomoko be koro gionge gi ODM sani, gin osewang' gi ODM, moko be osewe siasa, moko be osetho. Adiera ni ODM osetimo maber mondo ibede party kuom higa 20 ka utek kendo ubedo gi MPs, ubedo gi senators, ubedo gi governors, gisetiyo matek. Kendo adiera en ni ODM nitie gi zones gi mwanyalo wacho ni ODM omako, mano osebedo matek ne kata sirikal Jubilee konwang'o gi. Erokamano ahinya. Duto te wabiro bedo kwa loso nikech wang'e ni nitiere strongholds mago mag ODM manyaka sane mwede wang'e ni mbi ma bende gintiere godo gi duond bura makamana. Lakini adwa mana wacho ni nangani no to en mar ODM kata background be en ODM, koro chalo mana jogo oseketi e ODM. Kapo giketi donja. Bila in gi mparo mana madimedi. Ahero kako kelo history mar Raila Amolo Odinga gi partyist kod ODM. To nitie kumoro kanyo masina na pani okoyudo maber matin. ODM Kenya emane fight for the emane nitie forefront samone manyo constitution manyien. Tikumo beno kalo chien kocha mondo kadhi macha mar Oginga Odinga KPU samo wuok I think okwongo form KPU ga gi Gloss of Ford. Koro ODM Kenya kama Raila duogo manyo Raila Amolo Odinga and his comrades duogo manyo ODM mano is 26 sama wakili gi Kalonzo mano wakili Dan Manzo gi Kalonzo ringo gi ODM Kenya to giwa one partyless kanye babo dio manyo to vi manyara gi party mano register mar ODM history mar ODM apanien la olach to kile mene maber mane kwa nadwa ng'io matut ODM kaka party gi stream are gi kuma wuoke kuma dhie ong'e akapar ko chalo thul ma iluongo ni arangri ma wiye gi sianda ne okong'ere ma chong'e ni wiyo chomo kato iwe ni koni koro kako kel tike kuma be I think ber kwa miyo ODM kata in kako wacho nyadonje nyalo mana donjo kenyi pati mo yaw ne ji duto te ODM muda mosebet for 20 years one achievement ma party osetim ma king'io dhi ma wadhi go Mombasa kawuono is the 20 years of resilience. En party mose tem muonya ga sirikal ok muonyre. Kano wacho sama maybe kanu no muonyo NDP mane owachi ni gweno muonyo tinge iye to tinga ko wuok to wuok gi LDP National Democratic Party Liberal Democratic Party and sirikande mang'eny I think wantie grand coalition ne ji pan samoro ODM nyalo bedo weekend gi PNU then waduwa bet gi handshake samon gi Jubilee Party wachakwa survive sani nyowa donjo milungo ni koro broad based ni bende ma ODM sama wantie kani is the strongest largest party kata mane sirikal mantie nikech kwa hiyo kata mana jo UDA numbers cha gyo koro kuponi gashawa ukaojoge odhige DCP koro ODM still remains to be the strongest so resilience mar wanwa switchung awach ni yembe mang'eny mago kaka party mara reyo kaka nende sina na bende no mulo ODM for the longest time king'io kata mana governors mose year nyaka ne wayud the new constitution 2010 I think it was a bit majority governors as a pact kaka party was a bit majority senators as a pact kaka party was a bit majority members of National Assembly kata members in the county assemblies kaka pact mar party mar ODM so the resilience marwa is a motivation na one bende kaka jo mathindo mantie ODM party ni it is not giving up what try kendo watemo kendo wachakwa temo kendo ODM kaka party en a beacon of hope to us nikech okwanyal wuoyo about struggle ma Kenya sebet godo ma ODM as a party is not mentioned or tagged along okonyo bet gi mbaka steps mose bet go ka piny mar Kenya kata against mose bet go ka piny mar Kenya ma ODM mose bet the forefront I think Sharon nyalo paro kata mana the last mandamano mwabedo godo mano mar finance bill 2022-2023 man warengo gi sufuria yiwa kaka party sichekane wan gi jowabe mamok mane wantiere godo e Azimio ODM no give up ne chunywa ok jony ni waweyo to ODM I think for the longest time bende en party mose chungo ganda mar Kenya mokong'io kabila miwuoke
okong'iyo region miwuoke e Kenya ka, okong'iyo age ni kaka ja Kenya. Osechungi jo Kenya osebete gap for the longest time. Kong'anda mar Kenya sasa ya magik moko kodhi maber ne jowa e piny mawanti mar Kenya kae. Ero kama ne nyaparo ni gima nek benwa sumo paro hekini mabende ODM hingo higni 20 nyakoram gajwang kanyakla kod Jared gi Agwanda. Bende wang'ena ni gin lessons mage kata mana gin ang'o gini mabende ODM osebedo katime kini thuolo mar higni go duto te. Higni 20 kapod gintiere koda mbi. To mbi ma gintiere godo gintiere gwenge mopogore opogore. Kenya gwenge mag Western, gwenge mag Kadhowad Nam Chumbi, gwenge mag Ma, gwenge mag Nyanza e kin mamoko. Akina Agwanda kaka jalonyo weche mag telo. Gin puonj mage samoro duon buche mamoko nego bedne kawo kowuok kuom ODM nikech kineno mbi jokanyo mage kaka ntiere e kin mamoko. Mano en wach ma owinjore ji owinj ahinya nikech nitie jogo matindo moko ng'eyo gima timore ka. KANU nobedo leadership kata telo kuom higa 24. Mano President Moi obedo e telo kuom higa 24. Waneno ka Kenyatta be obede telo kuwuok e KADU kaeto bire KANU. Waneno kobedo from 1963 nyaka 1978. Iso ni nena continuation of government manodhi kuom higni mang'eny kabisa. Ntie gigo ma Kenyatta ne ng'iyo. Kenyatta nok en president manodhi e pinje moko ma kake gibiluongo ni provinces mang'eny ahinya. En kanowuok Nairobi to dhi Mombasa. To winjo chieng' kowinjo ka chieng' oromo ochako duogo Nairobi. Ne en jaduong'. Moi kanobiro to Moi be notiyo mokwongo dwaro tiyo gi jok monowuok e central gi kuche gi matin kaeto chako gore go kuche gi jok mowuok e central gi. Chako gore go kabisa. Makoro gik mang'eny nineno mana ka nitie Rift Valley kacha. Jomaka be nokoring go mang'eny ahinya. Koro jogi inuang'o ka kuonde mang'eny Kenya ka ne ywak ni wan to kwane ber sirikal. In fact kaka North Eastern gi Eastern kuonde ka nitie kuma ji wacho ni sirikal to onge Kenya ka. Iwinjo gima wacho. Giturkana kocha. Niwacho ni sirikal onge Kenya ka. Wan okwan kata jo Kenya mane giwacho kamano. Kane Raila nochako gore ne piny, Raila nodhi e kuonde mane ji ywake ni onge sirikal. Mane gima notimo mokwongo. Oginga Odinga be notime. Oginga Odinga nokawo gimiluongo ni Nyanza, ochako kawo Western. Kos nokawo matin ahinya. To osiepege ne nitie Nyanza gi Western ka nokete i bag achiel. Raila obiro to kawo supporters mag Oginga Odinga ka. Kik wawach ni Raila en self-made ahinya. Oginga Odinga was the first vice president of this country. Iso ni ne en gosiepe Nairobi ka, ne en gosiepe Nyanza, Western, nokawo jogo, jotendwa relationship gi leadership manokawo cha. Mar ariyo, Raila obiro ni en ogore gi sirikal. To kanogore gi sirikal, mondo sirikal owe nguvu mar mabavu kendo owe mako ji ma okotere court. Iwinjo gi kaila mondo sirikal otiend constitution. Gigi duto jo Kenya mane ok nitie machiegni gi president mane nitie kacha nenano ni gigi beyo. Gigi nyalo konyowa kolokore. Kaeto kawo jok matindo machalo orengo gini. Okawo jok matindo machalo Gitubu Minyara gini. Okawo ji duto ma e Kenya mzima mariek matin mane dwaro change. Mamoko kuwuok university mane dwaro change. To wacho ni wadhi uru wachak demonstrate. Demonstrate against KANU. Gichak demonstrate Kenyatta mana matin. But ahinya against KANU mar Moi. Ma Moi wuok e telo. Kamo iwuok telo, gimaro mar adek makoro nyaka wang'e ni Raila etije gigi te Raila's eye has always been on the presidency. Ni abro nwang'o president ni nade. Koro ing'e ni dhano ng'iye to wacho ni Raila ni ema nyalo bedo no president. Kogore gi Moi, manyi Moi ochange constitution, Moi e multi-party, Raila ni ema nyalo bedo president. Iwinja? Tembo wacho to ko wacha embo dhi for it. Nyiso ni othuon. To goch mane go Raila gi tear gas kata gi town ka. Kila ng'ato kowuok to wacho ni mache thuon. Jaluo ohero ng'at mathuon. Tahinya Raila ne yudo himself in the ballot box.
to kodhi e ballot box to onwang'o votes, ok onwang'o mana votes mag joluo kende, onwang'o mag Baloya, onwang'o mag Coast, nikech Coast be nok ohero sirikal ahinya, sirikal wigi ne wil gi jo Coast ka. Ochako dhi North Eastern, ochako dhi Turkana, ochako dhi Garissa, to ochako nwang'o jok mawacho ni wan to sirikal no wakia, kata ndara mabiro ka wakia kumani to biro ga Canada, iwinja. Ka udhi kucha, jok ema nene kaka savior ge. Jogo chako miye votes. Mane momiyo ODM ochopo ka, nikech ODM nodhi kuonde mane jok moko ohero sirikal, jok ma sirikal okony, to ging'isogi, gine gimiyogi hope ni wan kwa donjo kacha to gini wanyalo loko. To king'iyo history mar Raila gi dhao, ok inyal wacho ODM without Raila. Mane momiyo sani nyaka kata wawach mana gik mo owadwa ni wacho ni ODM is a party of resilience. Yes, it is. Manyiso ni ODM osebedo ka kedo ne ratich oganda mar mondo mi. But who has been that face mar ODM? And Raila Amolo Odinga. Sani ma Raila onge, ma leadership o change. The question is ni ng'ama dhi unify joko duto ma have been looking up to Raila. To ng'ama dhi wacho ni sani koro waketo guns down mondo wadhi a handshake. To donne no kata mane kopo mare mogik ODM jokanyo mage koro nobedo piny mwacho ni koro gimi oburu ginga. Aparo ni semano kata kamano mono bro bedo kwa lose ni yo mane mabende ODM koro bro bedo kachomo kata kamano kapo kaka yo matine kintulo ma dakika boro mabiro no leso kotende kod founding members jok mabende bro bedo ka iparo kaka jogo mabende no chako duond bura mano mar ODM achiel kuomgi en Mikae mongere kaka Jane Muringi wach mabende no mipek e ite mano mar apar mano mar gazeti mar odiochieng' ma kawuono mano mar Daily Nation. Jane Muringi ni nyakorom gajuang emenen jagoro mokwongo mano mar duond bura mar ODM kano chake ineno kanyo ka jo Nation notimone sigana kwacho ni oparo timora para odiochieng' ma bende migosi Raila Amolo Odinga nodhi nyake dalane mane ode mantiere Dandora gotieno. To Jane ni bende osebedo ka temo mar laro kom kar chung'od bura mano mar Embakasi North nyadiriyo noteme higa mar 2017 gi higa mar 2022 kata kamano nokoyude. Aparo ni matin ma bende ji nyalo bedo ni ong'e matin kuome kata kamano en men the first wacho ni jagoro mongirore secretary general madon bura mar ODM. Erokamano Sharon. Ni penjo moro ma nyasi sana penjo mowinjore. Nitere kaka ODM osebet party motegno kindi parties mosebet ke Kenya kate kiwegi the independent party. ODM e party kende Sharon. Kenya ka ombedo formed out of gimilongo ni clear ideology. Okay, party ni ngato kuchwanyare ngato oloso moro. Okay, party ni ngato o feel dissatisfied oloso moro. Kaka ne sina na bendo kele ni samano wacho weche mag loko katiba. Kendo ng'iyo weche moko mana kodhi maber e Kenya dire ma wan gi kanu. ODM no stand up. So ODM is one of the ideal political party. En gi ideologues. Joma o believe ni mae party manyalo tero mbele. Owacho ni nitie jowa moko kata pinje moko kata oganda moko kuom muda malach noketgi kando e weche mag sirikal kod dongruok. To kane ODM obiro ka wawegi achievement mana yudo mar constitution manyien marwa mano kelo nwa devolution counties. Kaka chama en chama mane oganda chama no dhi winjo ywak mag oganda to gitemo act e gik mane jo piny ok yudi. Raila Amolo Odinga was the vision bearer. And mana kaka owacho no bende the vision bearer these visions gi were captured gi mondi kumoro. Koro wan gi leadership wan gi miloni Central Management Committee mar chama maka wuono nyocho bet piny tok jakom wewa promotion to glory to gi yero oburu mane wacho maboro wacho ne badai. Ipenjo mar the founding members and ngama is so pronounced and Jane Muringi mambe na somo stoche en ngama ng'eyo entie county ma Nairobi kai and one of the wawacho ni county ministers en apisa mano mochung ne weche mag chirni e county ka to Jane bende wacho ni kano romo ge jakom Raila Amolo Odinga gimano kwani mondo wabedo osiepe kendo watika nyakla noko kwa pesa noko kwa gimora mora to osiep ne ge jakom testify nyaka nyo jakom manya koro jakom wewa nyogi no siepe koro Jane maybe maybe the other founding members, the original founding members kapok nwakao party kata pok wanyeo party koyo kuom Gitovi Manyara.
negina joma ni podo believe in the political party. No ge makata kinyo kata picha ne majogo tiyo kan choringo for Embakasi South ni chongo gi ODM party for 2017 and 2022. Makata appointment mare mar county enyo bedo fronted gi ODM party man founding secretary general mare. To wabire part ma secretary general mar ODM party ko pogre Jen Murungi wasebet gi 3 secretary generals who have been outstanding in the history of our lifetime. Wasebet gi Prof Peter Nyang'nyongo. Mabu angeyo ni was among the best SG kindeka. Wanyalo paro kendo ne wan gi Firebrand SG maniluongo ni Ababu na Mwamba. Mabe was among the best SGs. Kasa nibe koro wan gi Senator Marwa kendo SG Edwin Sofona bendi. Koro di maza participate gi historia maber kendo makare. I think all chakore gi Jen Muringi to adhi kuom Prof Peter Nyang'nyongo to abiru kuom Ababu na Mwamba to gisani be Sofona. Kichigise betka there have been the voices of the reason, not only within the ODM party, but and voice my reason beyond the party ODM. Kagi champion for the right, Magoganda, not only within the ODM party circle, but beyond. Yes. Yero kama na inya topani Jen Muringi ni yakorom gajwang mabende nenja goromo kuongo mano maduon bura mar ODM bende na chil kum delegates mabende na neno ka ono orne kwayo mar mondo miochupi henyasi mano mar hingo higni 20 mabende ODM bago hi county ma Mombasa chakre huduchieng makini katika mano angeni diher mar loso kotende kod mano in benda Agwanda kieno mar mun mako yo matin nyakorom gajwang ote mede oro lai mago timacho karede ka uchiel na nono mbui mago ganda bendo biro ni achiel kachiel kik dima bora. Na tokori winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere inya prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Challenges to nitiere wala samoro inyalo bedo gi ngato nyalo mi tich maduong iyudo ka samoro pesa ma idwaro go e tim tich moro bedo matek mondo mi yude kaluwore gi time be mumi. Lesson must learn is patient, bedo ma humble, biashara dwaro kinda. Obiro gi challenge geto. Or challenge ko kenya tackle them in a mature way. It can end up to take you down. Ngono mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa star 860 star 419 has to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
omuol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. This festive season, let Seychelles be your haven of calm waters, soft sands, and moments that slow the world down. Because joy lives in the simple things. A walk on the beach, a sunset shared, and a love remembered. From just $2,110 per person sharing, enjoy 5 nights of island beauty, ocean adventures, and the rhythm of serenity. Let your heart rest where the world slows down. View travel, moments that matter, memories that last. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawan. Nyakorom gajong machiegni okang' mar 2 dakika en 3 tok saa 4 mar okinyi. Pod odhi nyime gi chenro mano mar mbaka oromo e kinde moloso kotende kod duond bura mano mar ODM mabende obago nyasi mano mar tipo mar hingo higni 20 e kaunti ma Mombasa. Nyasi mana kaka nanyisi chakre odiochieng' makiny nyaka chieng' tarehe 16 mabende biro bedo chieng' Jumapil. Bende motelo kano chako twak mar Nyakorom gajwang' nanyisi ni wadhi bedo koda welo adek. Wendo mar adek osechopo mano mheshimiwa Beatrice Ogolla men senator Mogwela e pachoka. Aroki ni machiegni nyalo mana kawo thuolo mar moso Nyakorom gajwang' gi ODM at 20 Diwachang. Ramogi amoso okinyi ma kawuono, okinyi ma Nyasaye omiyowa manyien ni oyawre uru kuonde ma untie duto te. Amoso kang'eyo ni sama pod wantie ni kata wachopo ODM at 20 to ngimawa kendo gi parowa duto pok ochokore kanyachiel kendo pod ok wawinj maber, kendo ang'eyo ni jothurwa pod ywak, kendo akawo thuolo ni mar goyo ne oganda wa duto te mos nyage gi yawa ma wan go ka duto te. Ineno ka ODM kotelne gi Baba Raila Amolo Odinga mana en founder notimo gima nyasi. King'iyo panel ma kawuono ineno ng'ama tin batha koni, ineno ng'ama miyo ka, ineno Mheshimiwa Michael Agwanda ka. Koro ODM nena full family mawuotho kanyachiel kaka oganda duto nitie. Ramogi kuonde ma untie mosura ahinya kendo meduru makore kawadhi mbele. Ero kamano. Ero kamano ahinya. Hang'eni Mheshimiwa Beatrice bende nitiere kaka waseloso landa, hang'eni Oyie loso kanyakla kod Michael Agwanda. In bende miyi thuolo mano mar loso kotende kod duond bura mano mar ODM. Kinde ma bende koro duond bura mintiere uyango higni 20 nyasi obagi e kaunti ma Mombasa. Okinyi ma kawuono waneno johera mathoth kanyakla kod jokanyo mag ODM ma bende nomuole gacho kolo kanyo kadhi e kaunti ma Mombasa. Akeni in bende biro bedo kiriwori gi joweteu koso? Kadi ne oken bet makawuono ni mondo watwag go ganda wa. Ing'e maber ni kane ayudo thuolo mar bedo ka ne obedo na matek nikech ne ang'eyo ni wanie wuoth mapek kanyakla achiel gi jowa duto kuonde magintie. Kawadhi Mombasa, kawadhi sidho party wa miluongo ni ODM at 20. ODM at 20 biro nekech party ni nochak 205 ma kogiki ga makawuono ni wan gi higa 20 kwangirore kendo wanyonore kendo wan gi structures moa piny nyaka malo. ODM at 20 nyicho nengo timre Oktoba kaka ung'eyo, kendo kapod Baba ne nitie
to nekech negibedo piny kaka jotelo kotelnegi baba odiochieng' machielo nochan ni mondo tere mbele dwe mar 11. Kang'iyo taneno ka jotelo nobedo gi pek mar pango ni to wawe gini kapod wane morning period koso wadhi mbele. Taparo ni nekech bura kaka jibedo bura pile negilore wach ni wadhi mbele gi wach ODM at 20 nekech iga 2025 ema ODM nitie at 20 ko kalo ka to koro dhi ODM at 21. Apako kabisa keto bura no kaka nonengo kete nekech king'iyo maber ODM nigi program ma ong'ith mochan malong'o machakore kawuono godhiambo saa 10. Odhi chakore gi National Governing Council ma achiel kuom agenda momiyo ket bura ma saa 10 en ni idhi sidh moluor Senator Dr. Oburu Oginga kaka party leader koro. Sama nyo babo nindo, piny duto kata familia kata oganda duto ok nyal bedo gi vacuum. Nekech dhano nigi paro mopogore opogore. Omiyo jotelo noneno kanong'iyo jok mane nitie to none ni Senator Dr. Oburu en ng'at mosewuotho kanyachiel gi party, en ng'at mosewuotho kanyachiel gi founder kendo party leader manyo walalo. Omiyo gi seniority ne, gi wisdom ne, gi intellect ne nyo kete mondo mark party kaka party leader, acting party leader. Odhiambo makawuono idhi tim bura midhi koro sidhi ayanga Dr. Oburu kaka party leader mar ODM. Nitie programs madhi ringo chakre kiny. Achiel kuom programs go dhi bedo program ma joma tindo kaka wadwa kendo wuoda man ka nitie. Achiel kuom programs madhi bedo kiny en programs ma joma mine. Achiel kuom programs madhi bedo kiny en program ma jo disability. Ing'eni party mar ODM en party mokwako ji duto te. En party mang'iyo oganda te. Ni paro ka baba wuoyo kuonde duto to wuoyo about inclusivity. Mane inclusivity ma party wa mar ODM nego omiyo ichago programs kochaka wuono kinyi dhi ma adek mawacho go kato the next day itimo mamoko kitimo nyaka founders dinner Saturday mano sabato godhiambo ma founders dinner no jogo oluong ji mopogore opogore manochako ODM kata wanachiel kuomgi. Wendo dhi bedo kanyo, wendo maduong' His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Kuparo chien kung'eyo 205 kane chako ODM. Ung'eni founders wa mag ODM, then the Pentagon mar ODM noting'o Baba Raila Amolo Odinga, noting'o the President His Excellency William Samoei Ruto, noting'o the Prime Cabinet Secretary ma wan got ka Musalia Mudavadi, noting'o former CS Najib Balala, kendo noting'o Joe Nyaga. Mage ji abich manokaw kaka Pentagon sama ne chako. Omiyo ODM no paro ni achiel kuom Pentagon mane nitie sano en president ma wan go ka onge rach ka grace the occasion. Kato chieng' Sunday titimo memorial service mi honago party leader wa mosenindo, baba wa Jakom Agwambo. Makata samo wawuene kwa wacho ni mosenindo to podo peknwa to mane gima nyaka wawachi. Wakwayo ganda waduto mondo wawuoth kaka jo ODM mondo wa support the program. Nitie jok mane wach dhi Mombasa ne teknegi. Kendo ananyalo bedo achiel kuom jok mane pod diyore ka paro ni to ere kaka dhi Mombasa e function machalo kama kaji miel, kaji wer, kaji timo gik moko duto kaka dhano nyaka na bed gi chuny malit. Ang'eno ganda wa moko be nitie gi chuny malit. To kane wabede bura ma nyewan gi bura mar duol the other day, mano en bura ma jok manie parliament, joluo manie parliament bede, mago no kama ma jomoko penjo ni gino ok ber ne ji ahinya. Taparo ka Jakom party, governor ma Homa Bay, governor wa, owacho nwa mo explain nwa gimomiyo ne gineno ni gino nyaka dhi mbele. Koro wakwayo ni ma osetimore, wan kaka jo party wapik kuma wantie ni wadhi mbele. Kao kamano Sharon, nagombo ni sama ne wachako discussion ni be poda onge,
to an ka wabedo gi break matin to ugone jowa thum cha baba kanyo chi onge baba ji dwari wacho ni mano request mari mana ongani chien tich abich mar juma mokalo wabedo gi jongolo ka mabende nowero ne migosi Raila Amolo Odinga gini Raila bo oywaga kano ngima gi kata mna bang tho mare wan gi jongolo moko ka angeni bro bedo ka mi link no mondo mi bine so nyaka ngi gono wago ero kama na yenya mano director ma ingene okena ne director maka wanu yi wakwayo to en mana kwayo mabendo chwal kanyo kata kamano Agwanda kapok nwaka oyo matin nwaloso kotenre kod founding members jogo kuma bende nochako duond bura mar ODM mabende Honorable Ogolla bende oselero moko kuomgi the Pentagon mano ji abich moko kuomgi mabende bro bedo ka chopo rom makamano chopo mano mar jatend piny Kenya masani William Ruto mabende en jakanyo mano mar ODM rom mar ODM nyiso nango bende kopogore gi mano bende walose kata mana jagoro mokwongo mar ODM manwalose Jane Muringi mabende en bende nachiel kuom jogo eko mabende nogwel ang'eyo ni budho bag Mombasa kendo gima nyaka ng'isi Sharon ni jo ODM ohero miel giwer kinwang'o ka Madam Beatrice, Honorable Beatrice miele pap tinyalo wacho ni mama wacho koso mama jo ODM ng'inyore gi miel kabisa ne wan gi governor moro miluongo no Awiti ebe ne en ja ODM sani en retired kani neno kaka Awiti duso miel inyalo wacho ni ma en governor koso ma en artist moro ang'eyo ni en chieng' maber ahinya to ahinya kaka Beatrice osewacho ni okoyot be nikech gino timore mana idhi time bang' tho mar Raila Amolo Odinga to Raila Amolo Odinga ka dentie kanyo to en ema dobedo chief guest to en culture mar jo Kenya especially parties ka gin gi function maduong' giluongo jomoko party leaders moko mondo obie function gino aseneno katimore mang'eny ka gin gi national delegates giluongo other party members to come ng'amo giluonga kende en jatend piny gi party mantie sirikal nikech ahinya ibro ka party mantie sirikal no ema nyocha gigorego ma seche moko gidhi nyaka do magi chagi wuok e do makoro relationship ok ber ahinya to sani waneno gima niluongo ni broad based government waneno ka Raila Amolo Odinga nyocha dhi mochako tiyo gi William Samoei Ruto nyiso maber ni nyocha nitie uhusiano moro mondo luonge ODM at 20 a function mar ODM at 20 onge problem at all it is in order nikech nyocha gin joma loso nyocha gin jok matiyo together onyalo luonga ta ahinya the fact ni embe en one of the founder members and gi peers ge and gusiepe ge mabe ong'eyo magisetiyogo jo siasa gi moko ng'eyo ni seche moko ji gore papuja to kochopo godhiambo to ji madho soda kumoro to wacho ni ang'o matimore ang'o manimiyo nyaka wanegre aparo ni gi kake ODM osebedo bringing unity to this country osebedo ni gintie pembe te mag pinywa mar Kenya ka ber ahinya ka jatelo be biro president be wacho ni an be I believe in the ideologies mag ODM go emomiyo nwachenjo constitution ideologies mag ODM go emomiyo nwaketo section 2A oko ma multi-party system obiro ideologies mag ODM no emomiyo Raila Amolo Odinga kata yombi kata kwale na okawach ni yombe nikech enti kwale kendo wasebedo kikwale ma jomoko bedo kata imiyo bedo sworn in state house gotieno mago be wang'eyo mago gin kuo en mana ni jok mose kwale go bokane ka ngima gi ber ahinya moko be nyocha neno kotho atho kata ka Raila Amolo Odinga pokotho olendo to kose lendo to kata gik manomiye ka okochamo maber madende embosa dhi e polo koro gigi be kata watimo mana gik maricho to wang'eyo mana ngima dhano tin ma afadhali timno na gima ber chiemo nyalo pari gi legacy but that unity mondo koro gibet together I only pray kena lemo ni that unity mondo koro ka gidhi bedo kanyo to ker be nitie kanyo gi jo ODM ni to koro gipar kake jo ODM machon mondo gipenjre ni to ang'o momiyo nwagore gi sirikal mar KANU ni mondo wa change chik walok chik mar Kenya
mondo 2010 constitution obi to be wa implement maber be wang'io third gender rule mantie parliament be wang'io ni Kenyans duto nyalo nong'o tich be wang'iyo ni to Gen Z gi be wanyalo train gi makoro gi demonstrate mondo wawe nego gi be wang'iyo ni gin 10-point agenda mano bedo sign KICC cha be wanyalo tiyo be wang'iyo ni NADCO cha be nyalo tiyo an en lemba ni ka gidhi bedo kacha ok ni en mana picha gi chiemo gi mer gi miel ni to ging'iye ni to jothurwa sani koro kerwa tiyo kodi to kwa tiyo kodi 10-point agenda gi wasichopo kanyo mondo beda revolution a place ma ji nyalo analyze gik mosebedo katimore Kenya ka ni mondo wang'i dreams and aspirations mag Raila Amolo Odinga free and fair election minyalo tim pinyne ma jok odhi e court ni gika ilago bwanyalo discuss kacha mondo ka giwuok kacha to gwacho no mano osiepe to kwan mano osiepe kende in honor of Raila Amolo Odinga wadwani mondo watim election mondo bed maber nikech king'iyo sani kata elections matin mitimo sani neno ka Siful Kineko ineno mbere kacha en mbere north o kamano ka jomoko wacho ni Gachagua kikbika Kenya nyaka bed mar ji duto kati bed mana ni Okuyu kati bed mana ni Mkamba kati bed mana ni Nga magi gik mujoro wang'e mondo ka ji odhi e ballot box to the winner would be declared to the loser nyalo konyo the winner mane respect monyalo bedo go in this country nikech ka ng'iyo gik matimore kata matimore Tanzania ka to ino ka ji koro kele ka no mai gima nyalo timore 2027 mane momiyo kerwa omiyo ng'ato support koso kolose about ng'ani fears ai lago kujoro bedgo nikech Raila Amolo Odinga nyocha loso gi ng'ato mantie kocha to wacho ni higa bich kane Raila Amolo Odinga ne dhi election to no tighten nut matin ka kukwelo koro up the game gidhi wacho ni wachenjuru chik kaka gino bed mondo ji oyier maber mano has been his interest and I pray ni ka gidhi kucha ni mondo gipar gik ma Raila noweyo ni mondo tim NADCO 10-point agenda Gen Z compensation mag jowa minego all the times ni gigo ka gibedo piny to giwach ni magi ideals and ideologies and prayers of ODM ni to kibiro mondo konywa please implement gigi erokamano ahinya bende koloso kotendre kod mbi ma bende ODM na nitiere godo higni 20 ok tina wacho ni decades ariyo nyaka rom gajwang ka duond bura pod ochung waloso ne kotendre kod structures mano mar duond bura mano mar ODM ang'eni mheshimiwa Beatrice Ogolla no lose matin nikech ODM ka bende mantiere gi Youth League, Women League, Disability League kid mamoko ang'eni na chiel kuom gi mantiere Youth League mana kinyalo lose kotendre kod mano gi kaka structures mag ODM osebede kintulu mar higni 20 mosekadho Jared erokamano Sharon mama mabene kang ne konya kumorang kumangni wiya wil godo ODM e party kende atio aero tio gi tamno bene party kende man gi structures mar operational structures matiyo ma structure wa chakore polling station ne polling station one gi structure ward one gi structure constituency minongone branch one gi structure county nyaka national level masama wuyo kani actually the initial idea ma ne wan go di ma 20 sama ne wadhi Mombasa ne non gbeni wabeti gi yero ma national mani ntie counties man pokotiko yero sechego wasitimo yero in all the wards in the country wasitimo yero in all the constituencies don't tie mok man gi petition must be followed up to sani bo ntie counties mosetimo yero margi one gi structures adek motegno one gi mainstream mano makoro notel negi gi Jakom masani koro telnwa gi Senator Dr. Buru Oginga Odinga one gi Youth League kuma wuoke Youth League ang'ni yene monde mawewi malach Youth League kaka political wing mar ODM en wing ma wawacho ni ne chalo kaka feeder en wing ma wachalo be chalo kaka defend the party en wing bende ma wacho ni wing bende ma inject new bloods and new ideas a political party mar ODM kendo en wing bende ma we believe ni manufacture gima believe ni need to be done then wing bende one get to outstanding structure within the Youth League again one get political wing to one get secretariat marwa bit chungwa house motel no agi ngami ngoni Benson Musongo and then chungwa house or an secretariat and is also having a team one get political wing motel no agi John Market or en Masai ma president wato deputy marwa en ngamilunguni Tyson Mutusi from Ukambani from these wings obedo devolved kakine no work national nyake polling station polling station kuma work an delegate moyera
okabedo handpicked, okabedo appointed. Ward mawuoke oyiera, constituency mawuoke oyiera. Ana wakura Nairobi ka. Nairobi ka nyo wan gi yiro mapodo chung nitie manyo podo petition. Kata kamano wer na ngadi matenja ko mar ODM loso gi sani entiere ei gachreru mano mar SGR mano Gladys Nyasuna Wanga mabende nja ko mar ODM kendo governor i county Mahuma Bawinje ne ko loso matin. Tuko na wafuasi wengi sana, wako kwa coaches nyingi sana, na hii train tuko nayo specifically for the ODM delegation. Tunaenda Mombasa kuangalia maisha ya kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga, mahali ametoka na sisi, mahali amefika na sisi, na tunaenda wapi. How do we protect Baba's legacy? How do we stand on that legacy? Na nataka kuambia wanachama wote, kama hujatoka nyumbani, wewe umebaki. Tutembee, tukutane Mombasa. Asante. Basi mwelekezi wangu Mwerisha atakueleza tunaye DJ ambaye ni mbunge wa Dagoretti kule, Mheshimiwa Elachi ni yeye ndio DJ hapa, yeye ndio DJ ambaye anashikilia usukani kuweza tu kuburudisha wanachama wa ODM. Lakini hivi sasa tuendelee tu pengine na mahojiano, na tunaye kiongozi wa wachache katika bunge la taifa ambaye ni Junet Mohamed. Junet, munasherehekea kwa fujo na ni kama pengine labda ni sherehe maalum ya ODM, lakini mnaonekana ni kama pengine mko na motivation. Hii motivation ni kinywaji ama ni uji ama ni kipi? Hakuna uji, SGR haina uji, lakini tumesherekea kwa sababu ya upendo ya chama yetu. Chama ambayo kimedumu miaka 20. Chama ambayo kimeanzishwa by the legend Baba Raila Amolo Odinga. Na tumengojea sherehe kwa muda sana. Unakumbuka ilikuwa inafaa ifanyike tarehe 10 Oktoba tukiwa na baba. Lakini kwa bahati mbaya akasafiri, akatuambia nikirudi tufanye pamoja, lakini hakurudi. Sasa tunakumbuka yeye sana na tunakumbuka chama chetu pale ilipotoka. Na labda kwa upesi tu, wengi wanataka kujua ratiba siku ya kwanza hii leo kuelekea kesho na weekendi. Hebu tueleze tu ratiba, na vile vile tunaarifiwa kwamba Rais William Ruto atakuwa anajumuika kwenye sherehe hizi maalum. Siku ya leo tukifika saa 8:30, saa 10 tutakuwa na kikao maalum ya National Governing Council ya chama kuidhinisha kiongozi wetu mpya Raila anaitwa Dr. Oburu Oginga Odinga na wanachama wengine. Sasa baada hiyo tunaenda mapumziko. Siku ya pili Ijumaa tutakuwa na sherehe ya wamama, tutakuwa na sherehe ya vijana, tutakuwa na sherehe concert ya youth jioni usiku. Then siku ya Jumamosi tutakuwa katika Mama Ngina Drive kufanya sherehe kubwa East Africa ambayo hajawahi onekana. East Africa itakuwa na watu zaidi ya 50,000 kutoka Kenya nzima, wafuasi wa ODM. Jioni sasa tutakuwa na mulo, chakula maalum ambaye itaongozwa na Rais wa Jamhuri wa Kenya President William Ruto kama mwanzilishi, founder member wa ODM, na ataungana na wale founder members wengine ambao walianzisha hii chama mwaka wa 2005 baada ya referendum ya chungwa na ndizi. Then siku ya Jumapili tutakuwa na ibada maalum, interdenominational prayer katika Ronald Ngala grounds huko Kilifi, ambaye president pia atakuwa na wafuasi wetu pia watakuwa. Sasa tuko gangari, tuko tayari bwana. Na nimefurahi sana vile Citizen imekuja kuungana na sisi kusherekea chama chetu, chama cha kitaifa, chama ambaye kinatawala nchi ya Kenya, chama ambaye kikubwa, chama ambaye kitadumu kama. Asante sana. Asante sana. Hebu sasa tuzungumze naye Simba Arati ambaye ni vile vile gavana wa Kisii na ambaye ameweza kujumuika katika training special hii. Hebu Simba, tueleze, tunaona kama muna tayari sherehe imeanza na kiongozi wa wachache alisema kwamba hakuna motivation, si uji, lakini pengine uliweza kuonja uji mapema. Kwanza nataka niseme kwamba mimi nashukuru kwamba leo imefika, na ile safari tulikuwa tumeanza ya kusherehekea miaka 20 ya chama cha ODM. Vile vile kwa bahati mbaya baba akalala, lakini tumeamua kusherehekea maisha aliyoishi na kwa chama alichoanzisha.
Imagine kwamba miaka 20 mtoto aliyezaliwa, huyo mtoto amemaliza high school. Kwa hivyo hii chama ni chama cha vijana wanaitwa JNC, ndio chama chao. Na sisi huu tunashikilia katika wakati wetu kuhakikisha kwamba chama kimeenda mbele. Hii safari ya Mombasa ni mfano thabiti kuhakikisha kwamba ni vipi vyama vitaweza kuzwa, na tunaomba hata zile vyama zingine muige, mtakapofika miaka kama hii msherekee. Lakini cha muhimu, sisi kama chama tumekaa katika opposition kwa miaka karibu, kama mimi nimekuwa katika chama hiki miaka 18 nikiwa nimechaguliwa. Nataka niseme kwamba sisi lazima tutahakikisha tumeshinda kura ambazo zinakuja 2027. Kila Mkenya kuwa tayari, tusherekee. Hata ukiwa nyumbani kama hujafika na Mombasa, sherekea pamoja na sisi. Furaha na Wakenya tukoe pamoja. Na basi ni sherehe ambayo tayari inaendelea na itakuwa inaendelea, kumbuka kwamba ndio sherehe imeanza rasmi. Basi wanasema kwamba wanamwambia DJ ambaye ni mbunge Elachi kwamba aweke ile wimbo speciali ile ya Oni Papaja ambayo inasema unataka nani ama mnataka nani. Kwa hivyo ni sherehe ya kuadhimisha miaka 20 ya chama cha ODM, na tayari safari imeng'wananga kutoka kituo cha SGR cha Syokimau, yani SGR Terminus, na ni safari ambayo inaelekea moja kwa moja hadi jijini Mombasa, ambapo umewahi kuona chama kinafurahiwa namna hii hapa Kenya? Wewe ni mtangazaji mashuhuri hapa Kenya. Umewahi kuona chama ambaye watu wamefurahia kama ODM hivi? Ndugu yangu bana, waambie wa Kenya bana, chama ni kimoja, chama ni ODM. Chama ni ODM. Chama ni ODM bana. Vyama vingine vya vijiji bana. Vyama vya vijiji. Basi Mana kamanya korom gajuanga mano jafombo marwa mano maro media services ka mano setho lale mabende wachomo e county mano Mombasa gimoko kuom jotelo kendo jokanyo mago mag duond bura mar ODM en nyasi mosechako nyaka higa chokolo wuotho chomo Mombasa nyakorom gajuanga paro ne kanyo wakaka yo matin angene kwa duogo bende kata kamano kapoko ka yo matin nikech angene ni loso aneno ka yo moingea kata kamano ayomo madiwacha no ka jokanyo mag bendoro ochomo Mombasa. Adwa wacho mana kaka jotendwa manie gari madhe Mombasa wacho ne mano chama maduong' man gi structures ni kapiny, mana kaka wuoda ne wacho, to mana kaka osewachi onge ringo kendo onge pondo, to kendo wantie. Winjo ka owadwa Mike Agwanda wacho miel gi mor, aneno miel achiel gi mor, tadwa na nyise ni miel en a sign mar mor kidhialogo gi miero. Uneno kata kanisa ji miele, ana ja Catholic wa miel muandis muel mua miel ne Nyasaye gi miere mi miel ne. Gima jogo wacho chama wa no nigi foundation mar katiba manyien. Chama mar ODM ema nonyuolo katiba ne. Poda paro mana ndalo mane iloso gini kwago yes gi no. Banana gi orange. Anane orange kende Ndhiwa constituency then ane mane an treasurer mar the orange campaign. Omiyo gini wago mabor, chama ni wago mabor, onge ringo to onge pondo. To benda adwa na nyis jowa ne mana kako osewachi winjo kama eko wacho gi jowete wagi kata mane erwako president founders dinner. And very significant. Mano en idea mane baba Raila Amolo Odinga manokelo kendo noluonge kaka wendo ne, noluonge kaka guest on the second day mar ODM at 20. To mane maturity ma ODM nigo, mane maturity ma baba ne nigo manowewa. Ung'en wawuoyo kuom ng'ama nochako party ni en ng'at mane nyalo go lweny gi ng'ato. To level mar maturity mane en go ne ng'ane mana kaka owadwa osewacho. Inik kwale, nikao, imae, to kata no mae, to baba nen ng'ama nyalo chung, mago step ariyo chien, maduogi mabed gi ng'at momae piny, mowach ni Kenya duong' moloyo
en ng'ata achiel. Mane maturity ma baba wewago e Kenya ka, mane maturity ma baba wewago e party ni. To ODM mana kako se wachi kendo kaka the youth representative owacho. Party ni en party man ge structures kuonde duto te. To kendo adwa pako, apart from ODM promote the youth wing, mineno ka gintie kendo nyalo kwanogi kendo yudo kaka ma wantie omigi prominence. ODM owe a strong women league structure. Kendo kineno kata telo ma wan go kata 2022 kane wantie, party no temo miyo thuolo mine kabisa. Ineno ka jakom party wuoyo kanyo, mano governor ma Homa Bay, mano miyo. It means ni ODM no sechako practice the 2/3 gender rule. Nikech mano katiba mane the party e mano fight ne. King'iyo kata constituencies wa, iyudo ka wan nyaka gi joluo, constituency e Luoland, man gi women MPs. Homa Bay County kama the three of us are, wan gi women MPs moyier. Mano nyiso ni party nigi confidence e mine, nigi confidence e jomatindo, omiyo mano e the way manyaka wadhiye. To mano ne ok party kende. Party ne timo gima isa world view sani. Ni mane gima katiba wawacho ni equity nyaka tim, kati equality nyaka tim, ni gik moko ji duto te chwech te, oganda te nyaka mi platform magibedogo e decision making table. Adwa na watieki kawacho level miwacho nano, kawacho maturity mar the party, maturity ma baba wewago. Ni agone kata the president erokamano. Nikech neno ka baba olal, sama nyo timore manyo kwa par, onge samora mora ma kata wan waduto onge sama ng'ato ikore ne tho. To tho mar baba to ne en gima no obwogo wate kendo pod obwogo wa nyaka sani. In fact, a number of us pod wuotho me gimiluongo ni autopilot. But iyudo ka president no demonstrate ni en a statesman, no the beyond ni ma nyoche en opposition leader. President no the ahead, mokaw a bold step, momiyo baba an honor moromore kode. Odhi moome India, led by the government, give the family, okele, mochako tiek, motim wishes ne 72 hours manowacho. Ma the state notim all the things mane ginyalo timo kagi honor baba as a hero, as our father of democracy, as father of devolution, as the father, one of the strong pillars of this country on multipartism and the freedom of speech. Omiagone the president erokamano, and the structures of government erokamano. Wadware mondo molo ni neno kokao charge mowuotho gi baba ko en in charge of operations nyaka watieko that process. Omiyo nyaka go erokamano. Madi medical tin record mano. Adwa mana wacho ni structures mag ODM debede ni gin structures maber kabisa Kenya ka. To structures go ne tiyo maber ahinya ka Raila Amolo Odinga ne pod nitie. Luoro na en mana ni to structures go be gidhi tiyo maber ka Raila Amolo Odinga koro sebe. Nikech wan gi ongope moko ka, iluongo ni ongoko, siluongo nang'o, wan gi achudhe moko be ka. Ma koro usebedo ni koro gen giwacho mana ni kaka neno National Youth League nitie ka, giwacho ni owadwa ni wacho ni giyiero from grassroots magisedhi dipoe ni be kuma noyiere no ema yiere ji maber. Nikech nyocha neno machiegni ni kiyiero ji to list wuok, MPs wuok gi list ne, to senator be wuok gi list ne kocha, be governor be wuok gi list ne kocha, to giwacho ni wan jo ODM wate. Koro no ka jo governor ka gore gi jo MP, jo MP ka be gore gi jo senator ka be gore gi kuro gi jo chama mawacho ni wan be wane chama wuon wane chama mar jo chama. Maino ka kuro fujo no bedo kacha masani constituencies moko machalo Ndhiwa nitie list ma MP ntiego, nitie list ma ODM ntiego. Koro wacho ni to gini en mar jo mage iye ka, nikech chalo ni confusion nosechakore yiero manyocha ji obedo gi mag jo party gi. Ka wadhi kama
waneno ka koro jomoko mwabe wanyalo luongo kendo ni achudhe mag party makoro pachigi maber ni gin telo mar baba cha koro gidwa ni gikaw koro gisechako keto ni kacha MP dwa donje kacha ma en mano ng'ata constituency cha MCA dwa donjo kacha mano ng'ata senator cha en waketi ng'ane be waketi senator kawa didi kaka nyocha neno election nyotimore ni mar ODM kendo wadwa chomo national election general election kamano mo wadhi gi miluongo ni nomination makoro nomination idhi miji ticket kaka naneno nomi ji Homa Bay gi Dhiwa 2022 kano wachung makoro miyo kata jok moko yombo ni in ng'atwa ino kin ng'atwa in ng'atwa ino kin ng'atwa ka wadhi kamano ODM di lose maduong makata gidhi gi miel mana Mombasa pod gibro lose in a way mapok gidwaro ginango nikech japiny osebedo gi rieko to japiny oseng'eyo ng'ama gidwa ni mondo giyier japiny be dwaro fair competition mane Raila okete wigi nikech Raila nokete wigi moro ni wadwaro ni mondo compete Raila no kata ni ji wacho ni oseche moko no onyalo bedo ni ofavor jomoko to bro penyi to ng'amo yombo mokwongo okamano kore no ka jok mane nitie piny ka matimo gigi teno dwaro ng'amo yombo genuinely nikech embo setagore ne piny embe ni mae ok doer ni jomoko imayo an mano kende gima dakwane ODM nikech kata gi dance manade kata gi dhi miel manade to ging'iyo weche kaka inyalo yier maber mok ni ng'ani gi ng'ani koro dwa keto joge ne mok jopiny wadhi bedo marach molo Seyo sebedo kaluwore koda grassroots elections mano kaka itimo yiero mago mag gwenge daher mar mondo mainje ne Jared bende kata kamano Beatrice mano mapiyo piyo kapok Jared loso mondo Jared bende kapok Jared loso to adwa comment wach gima owadwa Mike Agwanda wacho Mike Agwanda wago ndhewa kendo waseago mabor e weche siasa adwa na wach ni gik ma Mike owachogo wa e gigo duto te kikwa underrate jopiny as a party wachik itwa ne jopiny kwadwa dongore mondo wadhi mbele to the next level jopiny mineno gi ong'e gik matimore to kendo ging'e gik magidwaro kaka Mike owacho yiero kama sama timore mar party ji kelo interest gi nekech giparo ni yiero go kako yier jogo e jok midhi yiere general election jopiny ok par kamano adwa pimo nuni nitie gima iwacho wer moro mwawere kanisa wa ni kaka dhano paro oke kaka Nyasaye timang'o kaka Nyasaye paro wan sani baba nogero a party ma ng'iyo gimiluongo ni social justice madwano mi ng'ato ka ng'ato right ne te thurwa duto be ji jo ODM te wateguru party kwachiko itwa e gik ma jopiny dwaro to gi gik ma jopiny wacho kage dwaro youth ne kage dwaro Beatrice Ogolla kage dwaro Mike ne wamigi ng'ama gidwaro mondo party wa obed competitive mondo party wa odhi mbele wagol dwachwa as individuals from the interests mag the party siasa to en interest ng'ato ka ng'ato promote interest ne to kogik sa yiero to moloyo kama wadhiye ni wadwa chiki itwa ne gima jopiny dwaro mondo wabed oganda motegno mondo wabed party motegno manyalo compete ne kata jok mwadwa ni wadwa wuothgo biro dwaro mana party motegno ok gibi dwaro party motemang'owa party mayomyo mana kamana keni Jared kaka youth league bende mana kaka rawera bende yiero mago mag ODM mag gwenge diwach nango nikech kama ni kinde mosekadho wasebedo kwa neno chochde makoni kod culture seyo mabende samoro sebedo ka wuok mana kaka Agwanda na wacho jok mosebedi kiting'o badege e kin mamoko ero kamano achali ko jomo sibiti tingo badi jakom la molo dinga party leader marwa makoro nyowewa nyocho tingo bad the best noko tinga bad ngata kenda pani tingo bad no ken gi marach kian owoy about maybe democracy marwa in party samwayero jotendwa kazan manyo yero mar party structure maybe isa nomination ntejo masa moro ka bicho dhimaricho to gidwa petition gigi mbui gidwa petition gigi nini Facebook gi Twitter to wang'eyo ka party wakaka no wacho wan gi structure wa mar party wan gi milungo ni tribunal joma dissatisfied omigi thuolo mondo gi petition ywak gi e party structure gimiyo ka wuon po counties moko otimo yiero margi ntejo mancho petition yiero mancho tim sama wan bet kani nitie joma no petition yiero kata mana mar ward mane party structure tribunal marwan are listening to them and take cases mapod are ongoing mapokorumo to bentie moserumo ninga da kumo chini kaja kana wacho gimoro on the youth league in the youth league kae
ok ena vijende tu. ODM Youth League wantie on gimiluongo ni ODM Comrades Chapter. Mangata Mombasa bro nenogi. Last week nyocha wan gi tournament moro Matingida University kai between the ODM Youth League and the ODM Comrades Chapter. Korma party mabende watere nyaka ne joma tindo mantie mbalariany magwa gi colleges. My party bende wan gimiluongo ni Young Captains. For the young women, young ladies marrying the party. Gin gimiluongo ni caucus gi mano within the ODM Youth League. Luongo ni ODM Young Captain. Ma bende very vibrant, do matindo manyiri. Wan bende gimiluongo ni ODM Young Brigades, mano ponte ODM Youth League. Jo matindo machuo machalo kaka wan kama, wan brigades within the ODM. Mwabedo na Chad, wabedo tot. Masami kumobet kani wan gi proposal marwa bende. Ni in the legacy mare la Molo Dinga. Mondo wa live his words, baba nuponjwa gi mora chiele ngimane. Ni legacy is much important than power. Weyo mise ng'e iber maloyo bet ge power. Wante mu push mondo wabedi mlonda ila Molo Dinga School of Politics and Leadership. Obede chungwa oskachacha. Mano bende samwa dhi ODM 20 ni. Wa propose kendo ang'eni minwa samwa dhi do thuolo kagibet NGC. Mondo even chungwa oso change to Raila Molo Dinga house. Mondo Raila Molo Dinga live kodwa kai. Sama jo moko polo loso mi roles, moko migore woli. Sama ji polo loso statues. Nitie monya timo within the political party mar ODM. Legacy mar Raila Molo Dinga ni important sama dhi celebrate ODM 20 malogi mora mora. Mara dek sama wadhi celebrate Raila Molo Dinga ODM 20 mana kaka Honorable Michael Agwanda bende wacho. Wang'iyo matu 2027 ni sama dhi bet nomination marwa kaka ODM party, the best candidate to win and to get the ticket. To tigi mabende no tuomo ni samoro kwa dhi ng'wech kaka Raila Molo Dinga ne nga in forefront kwa manyo presidency. ODM kaka party eduond senator marwa, senator kendo koro party leader marwa Dr. Burogi Ngodinga. No wacho ni kaka party ODM, the lesser thing we can go for any presidency. President utingo jariyo, gimamono ODM golo president kata deputy president bende onge. Ero kama na inya kanyamba bende adoro mar mundu motie godo nikech ingisa ni wadongi matine dakika 10. Ikini mabende koro ODM hingo higni 20 nyaka rom gajwanga. Oganda sebedo ka penjo ni which way ODM ochomo kanye mano bang tho mano mar ogai mar ODM mano migosi Raila Molo Dinga. Wangeni Dr. Buru ibro bed ka isidho ayanga kaka koro jatelo kanibna kaka jatendun bura mar ODM nikech sani koro make e yor kojolo nyasi mabende ibro bed kibagi county ma Mombasa. Ngene chieng ngeso mano mar jumani chien tarik 15 bende dhi bedo ka en dwe achiel koro chakre ne ugai mar ODM migosi Raila Molo Dinga ong'ielo orengo. Aparo ni Agwanda kanya mwachake godo koro mana ka wadhi kamano kwa tieko. Which way ODM ochomo kanyo to kwaloso kotende kod mangit se osebedo ng'ad lose lo ODM ng'agolo wache lo ODM jok malosa bende se bendo osebedo winjo kama kuom jotelo bende wacho ni kik mar mondo mi sirikal odonje weche motendore kod duond buche makamagi. Sharon, which way ODM? Nyiso ni dholuo ODM ochomo kanye. Kamano. Ochomo Nyanduat, ochomo kanye. Echa dholuo wacho ni Nyanduat nyaka Milambo. Nyaka Milambo, ochomo kanye. Ugwe. Dholuo betek matin. Which way ODM? Ado wacho ni weche adek. Mokwongo, ODM koko golo gimiluongo ni presidential candidate. Adwa ng'isi kawuono. Ng'at ma ok obedo ni en ja ODM emogol presidential candidate, joluo is not guaranteed ni gidhi gone ng'ato mowuok e party moro kora kok en ma owuok e ODM. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni an gi luoro kendo gi respect maduong' ahinya ne Dr. Buru. Dr. Buru no ang'eye, en ng'ama winjo wach kendo en ng'ama kiloso go to winjo kaeto omiyo pache ka sitieko loso. Dr. Buru no be en ng'at ma gik moko mineno maricho ma corruption gi pok nomake. En ng'at ma nigi integrity kendo nigi honor. Gima dang' akwaye, na wacho ni mar ariyo, gima dang' akwaye ni nyaka okel order ODM. Nikech sama wantie ni onge order ODM. Iwinja?
Iwinjo ka Gladys Wanga kane Ong'ondo Were otho to wuok owacho ni jogo monego miluongo ni Ong'ondo Were wang'egi. Kendo nowacho ni jo sirikal wang'eyo, mowacho ni kigibi kata ka. Ma jo sirikal owacho ni to kare kata wan manyicho waparo ni wan osiepeni koro kwanyal biro kanyo okamano. Ma jo sirikal no boycott yik mar Ong'ondo Were. Iwinja to kiny ka gichiewo to giwacho ni koro wan wawe ng'ata wan koro wa support President William Samoei Ruto en modhi bedo candidate wa. To kiwinjo ka Dr. Buru loso to Dr. Buru wacho ni no pok owinjore. Raila mokwongo wacho ni no, his last words. Jok ma wacho last words gi te gin jo miriambo mapok nodwaro wanwang'o. One last words mano wang'eyo ne en kane gin Machakos ka. Iwinja mowacho ni ng'amo nyiso unu tutam. But wacho ni ng'ano nyiso ni tutam. Wacho ni ng'ano nyiso ni ODM ok dhi bedo gi candidate. Correct. Pok owinjore. Ok iwinja akele mondo ng'eni nikech dhano moko nitie ma wacho ni tutam okamano. Ng'amo nyiso ni ODM pod ok nyal bedo gi presidential candidate. Kendo nowacho ka iyo wang' kabisa. To mano be miwinjo ka Sifuna wacho. To kinwang'o chairman mar ODM to wacho ni wan wase decide ni en ng'ane. Agwanda gi wach ni mogik. Kata no Siepa Matandi wan wase decide ni en ng'ane. Nyiso ni order onge. Koro order no nyaka bed ma jogi loso kumoro achiel ma command wuok kumoro achiel. Mar adek kabisa en ni kik ng'ato kaw power mar Raila. Giwene jo ODM gi owene Oburu nafas, Dr. Buru nafas mondo run ODM, mondo restructure ODM gin gi leadership makanyo. To command center magolo weche mag ODM koko bed achiel to ODM the lab. Erokamano ahinya Senator, which way ODM ODM? Adwa miyo oganda wachir ne Baba Raila Amolo Odinga weya party ma is an institution. King'iyo picha ma wuok cha okine party mantie disorder. Ineno ka nitie leadership, wan gi the acting party leader sane makangi kodhiambo dhi bedo party leader. Wan gi deputy party leaders ang'wen. Wan gi the chairman ma the party. Wan gi the secretary general ma the party ma en spokesperson ma the party. So for me, okadwa no ganda wa obed gi luoro. Nekech order, my party man gi order, interest emang'eny, my brother Mike. Kwa to watch manotimore sa Ong'ondo Were, dong noyudo ka baba nitie. So kwanyalo wacho ni mano was a sign of disorder ni koro baba onge. Tadwa na nyisu jodalawa, walivru kawuono. Gimoro no wacho, iwinjo ka ng'ato gweyo ni gimichamo. Mari, adwa na wachi ni party ni. En party man Eastern institution. Kikwa bed gi luoro. Wane mwanyalo keto party kwa keto luoro kendo kwa keto disorder sane. Mana kako wadwa wacho. Dr. Buru mane jogi oyiero ni. Dr. Buru chala pair of scissors. Gi our late Baba. Nekech ne giwuotho kamoro achiel, giwuoyo kamoro achiel, gigo mbaka kamoro achiel, to kendo ka Baba nyotho. Kakoro Buru wuoyo to kor ka ji neno to kara achiel kuom rieko manene ka ne en Dr. Buru. Emomiyo watiuru gi gima wan go sani. An go Buru e parliament. Mana kaka my brother wacho, Dr. Buru en ng'ama chiko ite, to winjo gik matimore. Kato en gi wisdom mabiro gi age, gi experience. Wan oganda jaluo neno ganda mobidhore man gi order, man gi plan kata kidhie dala jaluo. Tineno mana ni ma ot maduong' mikae, ma ot matin, mano nyiso ni wan oganda man gi order. Gima watimuru kaka oganda, kwasebedo gi ng'ama wasidho to walu bang'e, kwanyise gik ma mondo timre kochiko ite. To bende nyaka wang'e ni baba no we a larger institution. Wan gi Dr. Buru ma is a family member mosewuotho gi baba e siasa mabenye oduong' ne man gi wisdom. To wan gi family mar Baba Raila Amolo Odinga kotelne gi sani, wan gi Dr. Ida Betty Odinga mano ng'ama osedak gi jakom all the years, man gi the institutional memory mar jakom from his journey. To akani Ida be dhi bedo e county bo Mombasa nyasi makama. Adwa na nyisi ni ng'ene people are still mourning. Okay. Mama nigi welo mane pok ji oneno piny mangima nyaka ne ng'ato tho. En welo madhi ji 2,000 per day. Samoro nyalo bedo matek mar welo.
kodhi function machielo. Wamiye uru time to mourn with the family, omon osiepne, omon ng'ama ne en go. Gima natemo wacho, this is a place, a party mangi order. To be adwa nyiso oganda wa majoluo. Ne jomoko ka jomoko nigi girgi, warituru girwa. Kiketho giri kidhi kama chielo tiyudo ka ng'ato to rito mare. Ka nitie gimoro mok dhi maber to wawache within the party to bed corrected. Kato wabedo ga strong party. Otherwise, adwa miyo ugeno ni Dr. Buru is focused. The leadership mar ODM is focused. Wanyalo bedo ga chiela ni adek mar jomoko man gi paro mopogore kaka Michael wacho. But the people of Kenya and the ODM of Bimeo. I think kunga joma na luedo kindo paro ni Dr. Buru is one of the most principled leader masani wan godo in our lifetime. Which way ODM and ngamuni bini woyo. Which way ODM and give a very simple and its principle manyaka wadong godo ni legacy marela molo dinga. What they protect. Kaka wanjo matendo, wachinjo ni the soldiers magbaba with our blood and sweat. Koponi ntijo mokoma paro pogo ODM pogo reka uno kataki. This party is here to stay in its legacy and respect. Which way ODM will be part of the government, will be there 2027. Will be part of the presidency in 2027. ODM as a political party, which way ODM must remain united, and the young people, more of them are still joining the ODM party. Koro kumajo moko watching ODM the room any. Oru moko chomo kanto matendo pod donje party. Spokesperson and way forward. I think we were sitting with spokesperson. Party wanigi structure. Wanigi nei say as ngana nyalo wuoyo. Machwa democracy marwa. Ngama wuoyo lo party wa Edwin Sufuna Center Nairobi. MPs moko nyalo ginyalo golo patch ki. To party no patch. Ero kama na inya to bende Sharon adwa na nyis jodala wania. Piny dongore. Wabeduru kwae kore kwang'iyo gik ma piny nyalo dongore go. Kata pile okichung kanyachiel. Gima kinyo biro ma piny otero wa, jothuru obed ready. Wang'e ni sani e siasa nitie two formations. To nyaka wang'e kako jo ODM goganda wa ni interest wa ni kanye. Kuma interest wa nitie ema wachiko. Better the devil you know than the angel you don't know. Oganda mapoko sidho wa kiyamo wachike managi kanye nyakoronge juanga dakika. Ena abirio kapoko romo saa 5 mar onyango. Wachike gi kanya ng'eni mamba kama bede pod obiro bedo kwacho kinde ka kinde. Abur chaka gwelo kwendo mar mondo budwog mar mondo magombaka nikech aneno ka aremo gi thuolo. Kok manya korom ga jwanger kone nyako bedo kodo kiny makawuono nantire gi Cleophas Oluoch. Orituru masani warad kendo odiochieng' makinyi nyinga Sharon Ng'ao.